wambe wan ji motegno. Koro osemo nyieke to gifundo gia. To kochopo mbele kucho to luwa paya mopogore mochomo korgi to dhi ogomo to duogo pacho ka. Ing'eno ko wi miya gima temo wacho niya, Jarachar nowacho ni nature abhors vacuum. Tiende ni ka gimoro wuok ka gimoro donjo. Fuok ok nyal bedo e sirkal. Kane Rigathi Gachagua wuok, Baba donjo. Iwinjo kama kelon. Baba be kang' owuok, ng'ama chielo dhi donjo, kata Kalonzo nyalo donjo. Maduogo fuogno. Kato kinyi yudo matek. Omiyo igo kwan madikel lokruok ne jodhalau. Omiyo dhano nyalo go kwan maber ne jothurgi, to ng'ato bende nyalo ng'eyo ni an kaka Sifuna ma Secretary General mar chama, jothur waneno ka wechegi oseriere maber. Wan gi namba 3 e sirkal ma en Wetangula. Mudavadi wan go ka e sirkal. Wan bende gi wuoyi manokel ma former governor ma Kakamega. Jowa nitie ka PSS be wang'eny go. Gima dhi dwaro kucho malong'o manyalo kucho ba onge tek ahinya. Ang'o ma dichanda? Anto wuon siasa na dhi kanye kaka wuoyi matin, kech pod otin. Ka ODM ni okone ka dhi bedo gi ndhadho motegno kaka noparo cha. To nyalo koni Baba dhi ringa gini romo go. Ng'eni nitie jomosika sika ne Baba romo to kibedo kodgi mbaka go kodgi mbaka seche moko. To gifuono ni malegni wan kama kana yudo mara. Koro mbe oko ka to wacho ni Baba dhiyo. Kendo Baba ne wakedo ne. To mano mana suka moumorego gimodwaro en mare. To mare ni kochomo tir ma ok oluwe mar Baba to ok chopi. Mare no ka Baba onge to koyudi. Ka Baba onge to koyudi. Koro nyako kwongo kaka mar Baba ni moringo go tarumbeta modhi go mbele. Kaeto mare ni donjo. Nikech yudo ka seche gite safara ng'wen gi dongi yiero wajumbe yiero governors. Ng'ama donga ok seche gite en mana Baba. To gito ka giseyudo to koro gin kanyo kendo seche moko injo ka gichage eka kendo. So onyalo bedo ni en ngas mitiyo go mondo mi jochop kuma gidhiye. Omiyo in kineno sani to ODM onego dong' e ka siro sirkal. An gima demora. Ka sirkal tiyo maber